Komachiele ni piny owacho chano mar nywando kanyakla ute aguch omenda mag piny owacho kata National Funding Facilities mondo okony e bero chenro mag chwalo kony e yor hola gi kungo ne jopiny. Jatend migawo mar riwruoge saga kata cooperatives Wycliffe Oparanya yango ni aguch omenda go kaka Uwezo Fund landruok mar tich margi nitie e andaki kendo chenro mar keto lai manyien mar riwo gi kanyakla nyalo biro kelo resruok. Oparanya olero ni od bura mamalo koro winjore one ni kanyakla gichako bedo jokanyo marango kaka chenro mag riwruoge saga ringo kochakore e sub counties mage kendo kawo thuolo mar jiwo jogo magirito mondo ochak kawo hola kendo oti kod omenda go kako winjore. E kinde no bende oyango ni sub counties 15 owinjore ogo kogno mokwongo mondo owe thuolo mar jopiny yudo yuto kokalo kuom tiyo gi omenda mag hola gi kungo kowuok Uwezo Fund. People are tipping everywhere, borrowing from all these funds. One person goes, because he's a youth, goes to youth fund. Because he's then a lady, goes to women fund. Then because hustler is for everybody, it goes for hustler fund. Then the same process goes for Uwezo Fund. Yeah. So in the future, I think we are thinking of having a common platform, so that when you borrow, you know, if you borrow everywhere, you overborrow, then repayment becomes an issue. Because of lack of visibility and lack of awareness, we have up to 1.6 billion shillings which is lying idle. It's not being borrowed. Payment rate right now for those who are repaying, it's almost 79%, those who are repaying. But of course we have those group of people who had borrowed once or twice at the beginning of the fund when we launched the first 2 months, and they decided they're not going to pay. But what we want to sound to them is that so this is about your behavior. We are nurturing your behavior. So if you do not repay and build up your credit rating, then it means you're locking yourself outside the credit market.